Jatend piny Kenya Migosi William Ruto osidho ayanga chenro mar Nyota odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Samburu. Rowere ma bende wuok e kaunti mano ma Isiolo, Marsabit kod Laikipia ma bende dhi yudo omenda kokalo kuom chenrono bende nochopo e kauntino ma Samburu ne chenrono mar Nyota. Ruto wacho ni sirikande biro dhi nyime gi bero ngima rowere e pacho kae. Jatend piny olero ni sirikande oseketo tenge omenda maromo bilion 5 ne chenrono mar Nyota kaka yo mar konyo rowere e pacho kae. Hali gani imeita vijana vile tumewaita tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara? Kuna serikali ingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wanasiasa wengine huko ati mpango yao ni kuambia Gen Z mwende mulete fujo, mjiandikishe, mupige kura. Mano wach ma bende nosir kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki kowacho ni rowere onego mi sir moromo e pacho kae ne ngimagi mabiro. Tegemeo la taifa letu ni kwenu, kwa sababu nyinyi muko na nguvu, muko na maarifa, muko na bidii na bado muko na miaka mbele yenu. Pesa ambayo mnapewa siku ya leo kusaidia vijana ya kufanya biashara. Jatend piny bende ne okawo thuolono mar medo seyo mokalo riwruok ma bende obalo kod piny owacho kowacho negi ni giwe wuondo rowere e wechego mag siasa to gine ni rowere ni kod dongruok makare e pacho kae. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje muni protect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako, wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuja wakulinde, kwani wewe una, hao watu wako na wazimu sana. Omenda maromo silings milion 103 ochwale ne rowere maromo 4,159 e counties 4 go. Rowere ma bende noyudo omenda go ne oloso e yo machalo kama. Na umewaambia vijana wenzetu hapa wasipige nayo sherehe. Sure. Huwezi kugamble na hii pesa. Sure. Wewe umeniambia kwamba hujaoa, pengine unaweza kutumia hii nafasi kusema sasa ule mrembo wangu. Kama wewe ni msichana na uko hapa, ujue upati ng'o kutoka kwangu. Kuna mwenye anasikia atakuja akuite bazuu. Hata aniite babe Bazenga. Ama nini ng'o. Master. Hakuna chochote. Na akikuita wa kudumu. Hakuna.